to pesa ne dibedo ni rite rita kendo wadhi miye. Trevor. Ponono no yudo hola ni higa mar 2024 koro 2025 mano ng'ama pok ochopo higni 18 to higa mar 2023-2024 bende nomiye hola moro mak mana ni pok ochopo higa mar 18 koro ng'iso ni higa mar 2024-2025 ni hola ni odhi yude diriyo nikech mare ma last year nokoyudo koso koro odhi adhia mbele gi ma higa ni nikech isewacho ni nusekete e budget koro odhi yudo pesa ne nyadiriyo. E pesa ni kaka na wacho mokwongo cha ni kopo ni obira irwa kapok ochopo dwe mar 7 higa manyien nikech ing'eni sirkal tiyo gi dwe mar 7 nyaka dwe mar 6 tarik 30 mane mwaluongo ni financial year. Koro kobiro kapok ochopo tarik 1 dwe mar 7 higa mar 2024 to wadhi miye pesa ni kaso kendo kochako apply ne machielo cha to kendo wachako wamede. Lakini kopo no biro tarik kosechopo tarik 1 dwe mar 7 higa manyien to biro yudo ka kendo koro pesa ni waseduoko ne sirkal nikech pesa kodong to nyaka duoke okikane kanyo ni podi itiyo kode ng'ato. Koro kopo no to chopo tarik 1 dwe mar 7 higa manyien kapok nyathino biro mito ogine onyisowa ni koro en gi ID to pesa ne no kendo koro ochako olware nam. Koro en obiro wachako wamiye mar higa machielo no emwa biro miye. Trevor. Mangiso ni ka nitiere nyathi modong kata dweche moko 4 kata